don't think the club license is capturing that. Paying players, which has been a big problem in our league. Team rugby mar Mbalariany ma Masinde Muliro no dhi nyime gi ikruok ne tuke mag KCB Golf Series ma dhi timore Nakuru giko odira mabiro ni. Japuonj maduong' mar team no John Asila olero ni gin gi ikruok makare kata kobedo ni timbe mag dhi rado godo bende tek. Asila wacho ni tuke manorumo Mombasa ne tek moloyo mago ma gidhiye ka kuom mano yawuote dhi kedo gi tho gi kuo mar kao simono. Timo mamoko madhi tuke go gin kachiel gi Mwamba RFC kod Kabras RFC kind team mamoko. Nakuru tumejitayarisha, tumekuwa na muda kujitayarisha. Najua lazima vijana wata put in more effort. Tulipoteza vijana kama 7-8 kwa timu zingine. So wenye wako sasa hizi wameanza kupata experience and looking better than. So unajua kitu yenye sisi tunatafuta sana ni experience na kugrow. Na I believe